Jotuo mamolo ne thieth e kar thieth ma Kandungo Level 4 County ma Machakos dwaro mondo mi piny owacho odonjre kendo bero chenro mar kar thieth ma giwacho ni oserochore kama oting'o lwasi marach mar kuonde mag thieth. Jotuo wacho ni girem yudo chenro mag thieth mochuno kama oting'o pi maler. Kaluwore kod ng'ur go seneta e kaunti no Agnes Kavindu nomol e kar thieth no apoya kendo yango nguru mag kata yango ng'ur mag jotuogo. Apisa maduong' mar thieth Jesus Kasivu kata kamano nokwero ng'urgo ka olero ni pi mantiere e kar thieth no nyalo konyo loso tijego kendo chenro mag reso jotuo ambulance mane gintiere kod ng'ur osekel. Tala ndio waweze kupokea huduma ya x-ray, zile zingine ni Machakos. So kwa ufupi, kwa hiyo hospitali services zake ni kidogo. Maji ya kunywa tunapata kutoka nje, tunaletewa na relatives wetu. Huku hospitali maji tunayoyaona yanaletwa na lori ya clean water, inatumika kusafisha huku hospitali. Dawa nimenunua mingi sana, kila kitu yote ni kununua dawa. Hakuna dawa ambao haitoki, inatoka hapa hospitali, isipokuwa siichui, lakini ile zingine zote mimi naambiwa nunua. Kama ni kipimo naenda nje na napelekwa na watu yangu, naenda napimwa. Ukiingia choo zote watu wanaenda juu, ukifinya cistern hazina maji, so hakuna flushing. Ukienda kusema ni kuoga, unaoga na tap ya chini ya shower haifanyi kazi, kumaanisha kwamba upande usafi kuko chini kiasi. Na nakuuliza governor, tafadhali, tafadhali sana angalia mambo ya hospitali na maji pia. Wagonjwa walikuwa pia wanapatiwa wanaletewa maji kutoka nyumbani, kwa sababu maji saa zingine iko, saa zingine haiko maji, na hospitali bila maji haiwezi kukalika vizuri.